Kalalo Pio Wandayo lando ni gichungo romo mane Azimio chano timo odiechieng' mar Jamhuri Day. Yiero madundo e kom Senate ma Bungoma kod wards mamoko abich e pacho ka timore odiechieng' ma kawuono. Commissioner mar IBC Francis Wanderi ogwetao motelo ne aput manono gi chako tich ayanga odiechieng' makiny. Machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba, nyinga en George Bati. Commissioner mar IBC Francis Wanderi ma en achiel kuom commissioners ang'wen mane obalo gi jakom mar gi Wafula Chebukati e wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya ogwetao motelo ne aput manono gi chako tich ayanga odiechieng' makiny. E oboke mare mar gwetao, Wanderi owacho ni kinde chamo mwa mare mar apisi ne okwong'ore mar rito kendo tiyo kaluwore kod chike, kendo ni mano e gima ne otimo e kinde mane oneno ka lendo mar duoko mar ombulu jatend piny Kenya ne dhi ataro. Okoni ong'ado mar gwetao kaluwore kod weche mag achaya ma ichego ma osekelo wich kuot nyaka ne familia mare. Oluwo ni ok ogwetao nikech en gi ketho, to nikech ohero Kenya, kendo doher neno ka jo Kenya obiro yudo duoko makare mag ombulu. E oboke no bende okoni en gi geno ni chike ma pacho ka biro rito jo Kenya, kendo piny owacho biro chuogo duol ma ochung' ne ratiro kod adiera. Wanderi koro kelo kwan commissioners ma osegwetao chopo 3 bang' Justus Nyang'aya kod Juliana Cherera yande gwetao ka Irene Masit oseyango ni udhi chopo e nyima put manyocha ne ochuogi tim nonro ne commissioners ang'wen go. Wadhi nyime nyako Ramogi. Chenro mar yiero madundo e kom seneta ma Bungoma ne ochakore ayanga okinyi ma kawuono. Kata kamano kwan mar jogo manuwuok oko mar go ombulu ne ni piny. Jochung' mopogore opogore ne ochopo e tesende gi mag luto ombulu ka gikwayo joheragi mondo mi owuog oko mar go ombulu. Apisas mag IBC matayo yiero no oyango ni chenro no timore ma uyanga maonge kod ng'ukni. Nimeona leo iko haraka, hakuna kucheleweshwa. Ni kwa sababu hakuna turnout kubwa, hakuna queue, but ukiangalia hapa asubuhi saa hizi. To thank the Almighty, we've had a very peaceful campaign, and we expected the exercise equally to be very peaceful, so that at the end of the day, the Bungoma people get the best they want. And I want to say that the process has been smooth, fast and efficient, and we believe that this will translate into a free, fair and verifiable election. Kawadhi nyime ni ywak imedo gol e wi aguch omenda manochuogi juma mokalo mar Hustlers Fund. Kokalo e riwruok mar Operation Ugatuzi, giwacho ni bedo ni aguch omenda no onge gi apisi makende kelo penjo mopogore opogore e wi kaka itaye. Kamano bende giseyo wach mar ng'ado bath omenda ma ichiwo e kungo ne dhi ataro mar chik ni mar ok ong'ere kama kata ng'ano marito omenda mag kungo go. To kwayo marwa enu judges otam sirikal mondo kik dwar pesa kuomi kendo mondo gi stop this so-called hustler fund. Wadwa ng'eyo the following, no pesa ni o akanye to dhi kanye nikech mano ok onyiswa. Mar ariyo, board ma govern pesa ni en board mane, nikech according to the act oripo be ni wang'eyo ni en board mane. Secretariat CEO en ng'ano, pesi kolal to dhi ir ng'ano. Ibro dhi Facebook, ibro dhi Twitter, kose ibro dhi WhatsApp group ibro wang'e pesi. Koro secretariat office bende onge company ma ng'ato nyalo gero ma itiye kod 50 billion ma ok inyal ng'eyo no fees no to kure. M-Pesa pin mari kao. Seche ma ng'ato biro golo go pesi M-Pesa, bu pesa olal, ibro dhir ng'ano. Fintech company mitiyo go ni, waparo ne en fintech ma jo Nigeria ama Russia, kaka ni winjo wach man Jose Camargo cha. Parliament mane uyiero MPs no mondo olosnu sheria kaka pesu tiyo. Pesa no Parliament. Maoheo ji 15 oyudo hinyruok tok tulo moche kar luto ombulu ma sikund primar ma Kambare e kinde yiero matin ma South Game Ward County ma Siaya.
wachore ni jonjore nomonjo sikul primar mar Kambare kama ne rek chenro mar luto ombulu dhi e nyime, gima nomiyo chenro mar yiero chung' kuom thuolo machuok. Apisas mag arita kotelnegi kod County Commander ma Siaya Michael Mushiri nodonjore kendo keyo rowere kochomo apaya ma Akala Luanda kama nyamburko mathoth nochiele kod kite. Jodak ma South Game okwedo monj ma kamano kendo kwayo mondo mi ji obed gi horuok. Hero ma en otuom polo koro kane wabiro ne wachako maber kech kura nochakre sa 12 kogwen kane ochopo gimoro sa 5 to tatizo nochakre kaendi. Nitiere jok mane wuok mok nwang'e ni giwuok kanye ka gibiro Kambare kaendi ne gichando ji kaendi bane gi boma ma Naivasha. Jotelogo wacho ni gichi ndalo machuok mabiro. Rule bill. That is a very important milestone. It has been tabled enough times, it has been failing. So this time round it will be important that even as we table, we have a good plan to actualize the numbers. So we are looking forward to have that bill out. We're also looking forward to have the support of all institutions, all entities, and we are hoping this time round it will sail through. This is an issue we will work very closely with all stakeholders and ensure that at least this time round it sees fruition. It's a matter that's already embedded in the Constitution. Unfortunately, it's never seen the light of day. So with such meetings, such discourses, such conversations, I think we are all having concerted effort towards seeing that bills see the light of day. We as the Law Society also promise that we will work hand in hand with the CS Chigai and members of the cabinet to ensure that we support these steps, that we can finally have the law implemented to the letter. Duol mochung' ne riwo Uganda jo Kenya e pacho ka the National Cohesion and Integration Commission NCIC koro chako bago romo e kuonde mane riwruog siasa mar Azimio ni kod mbi neno ne gi yweyo pi wang' johera magi kaluwore kod duoko mar ombulu kama ne oyombi e muluor Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto. Tend NCIC wacho ni dwaro margi maduong' en riwo Uganda jo Kenya duto kendo nyisogi ni kata nitie pogruok ndalo siasa, sani jo Kenya duto gin gimoro achiel kendo piny owacho en achiel, ka bende ber duto ma jo Kenya yudo kuom piny owacho onego chopne ji duto. Nyaka sani telo mar NCIC ogoyo tach e boma ma Kisumu kama girado kod jo piny e nyayo kwe kendo neno ni ji duto kod duol achiel. And this is coming after the general election, which was very hotly contested. We had a candidate from this region who garnered enormous number of votes, and of course did not pronounce the winner. But nevertheless, life must continue. So we are coming to try and look that we must heal fast, so that we can start living together in this country, everybody having a share with other people. When we are paying taxes, we are the same. Part of healing is giving a report post-election, so that you see who did the best. We found that IBC really gave out information. They opened their portal. We never really used to diagnose. Kinde gi anyuola mar jaode biro bedo ohinga mar kano ringre nyithindogo. Nyithindogi ahinya ariyo mane koro wito ngimagi gi chalo ka gima sum mane omigi ni mondo gimadhi ni ne gimadhi mang'eny ahinya, to ma en sum ma dangerous kabisa nikech en gima itiyogo nego pest. Koro kaluwore gi kaka ne otimogi, sum no nodhi affect abwongo margi gi other organs margi. Koro kaluwore gi kaka ne condition margi chalo, ne wawitogi, ne ok ginyal survive kaluwore gi the magnitude of the poisoning manotimore. Niko na uchungu sana kupoteza watoto wangu wawili ambayo ni twins. Nilikuwa na call anybody who is willing to help me. Hata bill sijui nitalipa namna gani, sina kazi. Watoto wenye wamebaki bado wanahitaji usaidizi, sina usaidizi. Ninaomba serikali kama inaweza kunisaidia, inisaidie. I've really struggled with my children kama mother.
Wang'e mago motende gi weche mag thieth e kinde ma bende watimo mos ne familiano ka wageno ni nyithindo ma odong' ariyogo biro kuo e lwet dakteche kama giyude thieth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar Red Cross ochako chenro mar puonjo oganda e yore ma ginyalo tiyo godo e geng'o tuo mar Ebola. Ma kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi kaka Burundi kod Congo ma obiro e kaunti ma Migori ma kwan gi osebedo ka medore. Jata weche thieth e kaunti ma Migori James Oguk ne owacho ni kaunti ma Migori nitiere kamarach e gamo tuo mar Ebola kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi ma osebedo ka ni kod Ebola e kinde mokalo. Watimo gimiluongo ni surveillance. Wadwano puonjo piny mondo jopiny giwegi ong'e kaka nyalo nono jogo moa ta Uganda, jogo moa dhi Uganda, to gi cases manyalo bet e community. Screening mar physical check, ing'iyo ng'ato, ipenjo penjo. To screening mane ikawo sample nitere lab cha, to pok otim, mano watimo mana kapo nitiere ng'ama suspect. To screening mar surveillance to dhi nyime e border ma donjo Tanzania, e border ma borders machalo kaka islands machalo kaka Migingo. Kwan nitiere gi teams matimo screening. Ato ka ng'iyo taneno ka okenge maber mag kedo gi tuoni to pok oket malong'o. Nikech chutho kwa ng'iyo waneno ka jowa moko nitie madonjo Migingo, to Migingo kanyo giromo gi jowa moko ma Tanzania, ma Tanzania ma Uganda kama tuoni nitie. Ok ane ka nitiere okenge maber. Mar ariyo pok aneno puonjruok malong'o odonjo ne jopiny mondo gibed gi ng'eyo matut ni to tuoni donjo nade, ere kaka obiro, to ere kaka inyalo geng'e, to ere kaka wanyalo dak. Jokanyo makedo gi nyange mag nyithindo manyiri mawuok e pinje mag Tanzania kod Kenya otimo romo e manyo yore mag tieko chenro ma kamago e kinde yweyo ma Desemba. E romo ma obagi gi piny owacho ma Kenya kod mano ma Tanzania kaachiel kod riwruoge ma ok mag piny owacho e piny Tanzania gigeto mar kelo kanyakla chenro mag tieko tero nyithindo manyiri nyange ahinya mawuok e tong' mar Kenya kod Tanzania. Hii FGM inatokana na masuala ya mila. Katika kikao chetu hiki ambacho tumejadiliana, tumegundua kwamba hawa Wakurya wanatumia mila na desturi zao. Sasa mila sio jambo la kutoka kwa dakika moja. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya kuendelea kuwapa elimu ili wajue kabisa hizi ni mila kandamizi ambazo zinatakiwa tuzitokomeze na tuhakikishe kwamba hazileti madhara kwa mabinti. Mabinti hawatakiwi kukeketwa. Wakeketaji wanatumia mbinu ya kutembea kwa mamboma ya wasichana ambao wanataka kukeketa. Siku hizi hautapata ile open cutting of the girls. Hiyo imeisha upande ya Kenya. Lakini hii sasa imejitokeza kwa njia nyingine ambayo sasa wanatembelea mboma. Na hii siri imegunduliwa na ndio tunataka tu enhance intelligence gathering. Sharing of intelligence kati ya wenzetu upande ya Tanzania na upande ya Kenya. Ndio wakora wakitorokea Kenya wananazwa, wakivuka Tanzania wananazwa. We had rescued a total of 23 girls who are at risk of FGM. This was made possible by the vigilance that we have had at the community level through training these girls to identify signs and symptoms at home that will make it possible for them to understand what their parents are planning in terms of getting ready and getting prepared to take them for the cut. Mane makelo e giko mar weche manyien mag kagi kacha nyakora mogiro kamano kum kete Ramogi TV mi keto wangi kendo ineno weche manyien ageno ni ifwenyo mago matimore gwenge mopogore pacho kapar ni saa achiel weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod saa 3 weche manyien mag imore pod wan gi mathoth mwa ikoni mondo mi ibi yudi okalo weche manyien e Ramogi TV. Nyinga en George Bati, Nyasaye gwedhi bed gi odhiambo makare riti masani.
Kik ikaw hola mabiro tami chulo, kendo kik ikaw hola moingo omenda ma ichuli kata ma iyudo dwe ka dwe. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni oro text, ni oro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of rumba. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Shabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.